lek mag George Bodo bro chopo kare ka odhi e kaunti ma Kisumu ne ochiwo thuolo kendo ne Anyang' Nyong'o mondo med tayogi. Nyong'o yombo kendo e yiero mokalo ni ka koro ogeno chwalo agenda mayande osechako. E sigana mar Nyong'o iyomo gi chien kochakore e nyuol mare, sombe kod dongo mare ka gikone ochopo e rang'iny mar bedo gavana. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo leronwa Sigande. Wasetimo wadok timo. Wadok medo. Peter Anyang' Nyong'o. Umbe mar siasa lach kendo ong'eye paw siasa kod telo. Nonro mare hie to chalo nade kowuok e tinne. Anyang' Nyong'o masani ja higni 76 paro sigande kochakore e nyuol mare. An kanonyuola ne an nyathi gweng', anosome gweng', ane kwayo dhok e gweng'. Moa kanyo kakoro dhi somo oko Alliance High School higa mar 62 koa chiegni yudo huru. Nadonga ka nyathi gweng' madhi kwath to duogo to madho nyuka gokinyi to dhi chiko bie godhiambo to jo bie gokinyi to miyo gwen to kwath be naera ahinya gidhi dwar kwadhi kwath. Sombe ne chalo nade? Nyong'o lero ni osomo e skul primar Mandiru chakre higa 1953 nyaka 1961 kapok ne odonjo e sekondar ma Alliance. Nasomo Ndiru ema nasome to ne en about kilomita 4 kata 5 koa e dala. Koro nawuotho ga gokinyi wadhi warie skul to duogo godhiambo. Masomo samoro kata chiemo ma sa 6 ne ok ne yudi. Ne waringo ga to wadhi aora Kayie to wamodho pi mang'ich. Ae kwaduogo to wapono mapera gonjak to wachamo to wadok e skul mondo watiek skul. Bang'e Nyong'o nodonjo e sekondar ma Alliance e higa mar 1962. Tiegruok mar mbalariany noyudo Makerere e piny Uganda kod mbalariany ma Nairobi motelo ne medruok somo e piny Amerika. Koro kane atieko Makerere puonjo University of Nairobi matin kaka special lecturer. Bang'e to koro adhi Chicago timo postgraduate work. Ngima mar Jakristo, ngima ma nyaka ne ilu kendo irit chik, man en kotenore gi telo maninitie e odgi. Ka wuongi Canon Esbon Nyong'o ne jadolo kendo japuonj. Min gi Dorcas Nyong'o kopogore kod telo ne kanisa kuom igni mang'eny, ne en jakeno mar maendeleo ya wanawake ndalo mane Mikai Phoebe Asiyo ne jakom. Nyong'o yango gima omiyo nochako nyathine mar ariyo ni Lupita, nyadendi mabende oseloyo mich buora kuom tuke mag sinema. Kaka nonyuol e Mexico no Nyasaye nomiyowa hawi. Koro nwachake ni Guadalupe kwaluwore gi tim mar jo Mexico. To kitende gi nying matin tiluongo ni Lupita. To siso mare kod chia mar telo nochakore kanye? Kana adhi Makerere higa mar ariyo 1969 ema noyiera kaka president mar Makerere Students Guild. Magi manotimre naka pud an Duke Boy. E lai achielo nogo mar telo ne oyudo jiwruok mar donjo e siasa mag mbalariany. Chakruok wuodh siasa ne ok yot kata kamano, kendo ne ochweyo make e piny Uganda wira ne obago ng'anyo e mbalariany. Ema jo sirikal ma Uganda notamwa no kodhi e town no kwa demonstrate. Koro giloro rangach ma Makerere koro nwadi demonstrate e university kanyo motegna ahinya. Koro sirikal ma Uganda ng'ani en ja Kenya to dwa kethonwa university. Koro ema ne gibiro magimaka magitera Luzira ni wadwa loso sirikal. Kane meko mapile nobembe Makerere nochune mondo manyo mar dhi tieko tiegruok mare e piny Mexico. Ema jogo nong'iyo jomo ke university kanyo ne wan gi Willy Mutunga giri ni une moparo noketho university. Koro sasa ato gimako wagitero wa iye. Koro Ramogi luongi ofise ma Tumaini House. Timo kwane ong'iyo kaka jogi dhi koda ni jogi nyalo lal koda nono nikech kata mera mo mane tiyo Mombasa ne gilal go nono. Koro kona ni nenare kaka inyalo timo. Ema nanyise ni ade jo UNESCO oro na barua moro nadhi Mexico University El Colegio de Mexico mondo achak ni Department of African Studies motegno. Koro wuotho ka immigration office
for about 7 months. Kadoro passport. Kwa di kwa jo UNESCO ni gini rita wa yudo bila koro bangi. Eni ti miundi moma ne tiyo kanywero. Emanone no Roma muluonga. Bang' duogo kowuok Mexico higa 1986 nyaka 1987 ne gichako kedo mondo jatend piny Kenya kindeno Daniel Moi oketi telo makare mar demokrasia kaluwore ni kindeno ne nitie tungni mang'eny mar mondo mi piny Kenya oyud lokruok. Ne wan ji auchiel kano wachako. Mane en Raila, mane en Mwite, mane en Orengo, mane en Manyara, Gitobe Manyara, mane en an tae bang'e wakele Mukiza Kitui. Iwinjo. Nyong'o osemako lemo mopogore opogore mag telo. Nyong'o osedhache siasa ka ja od bura kendo kaka jatend migepe magikone ochiew bedo gavana. Kom od bura ma Kisumu Rural ne omako bang' yiero ma higa 2002. Bende obedo jatend migawo mar thieth e kind higa 2008 nyaka higa 2013. E bwo loch gwenge, Anyang' Nyong'o obedo seneta mokwongo ma Kisumu kokalo e ombulu mar higa 2013. Lemo mar gavana ma Kisumu ne oyudo kokalo e yiero ma higa 2017 kendo osebedo kotayo kaunti no. Jopiny ma bende osebilo tende ni kod paro mopogore opogore. Gipime kod ngero mane joluo goyo ni sembe ipimo kod nyamin mare. Gik mang'eny ma gavana otimo kod mang'eny bende moko timo. Odwa tiye town side. Odoge reserve mar oko mar town. Bendo teme. Simba kinyago e bedroom. Omiyo ke Nyong'o chako gi Kisumu to ma e bedroom mar Kisumu. Koro ko miye ta mar ariyo. Koro ko dhi yawo bade gich bade bende dongo. Koro ko dhi yawo bade koro chopo Nyakato chopo Seme to koro chopo kuonde go te. Edward Kochung ma oseng'eyo Nyong'o chakre higa 1992 yango Nyong'o kod gik moko adek. Ka Nyong'o no odhi e tich mar minister to donjo office manotiye treasury to yudo secretaries mosebedo secretaries mag other ministers. Secretaries go nokonwa ka wan gi Victor ni ng'atu ni en odonjo office ka saa 12 to wuok saa 3 gi saa 4 otieno. Nyong'o mako simb ng'ata mano bende matama kako gine mane Nyong'o mano to kata ano kanyal mano ta onge ng'ama seneno jowa masani kata bed mana MCA kata bed mana MP en gi ji osiepe to ke yiere ni kinyen gi lane ariyo and Nyong'o line ne pok no chenjo. Nyong'o lero ni siasa ok yot. Geno mathoth mar jopiny ni kuom jatelo ma omi ting' gi jopiny ogogo. Owacho ni pod ok oweyo chia mar bedo jatelo ema omiyo pod omedo jiwore mar telo e thuolo manitie mag telo mondo mi okony jopiny e yore mag dongruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.